Wasiemo jama chuo Mowuok sani ni koro usane munyalo tere. Wasiemo u. Wach paro ni sane ne mutere wach no were ko uru kabisa jama chuo. Wani ne kanye mandi. In Monday in kanye. Tuesday in kanye. Wednesday in kanye. Thursday in kanye. Friday in kanye. Saturday to in kure. Ni sane koka ngato se chiko nyare maber dele me koka ni in kore bidado kore wango ni wuo kode. Nyak Wasiemo. Wadano Wasiemo wangu ni man tim no rach kendo why tim no kabisa bon. Tim mok ber said. Ere kaka ni koro Sunday. Ifani nyako kumo wuoke wango bidado kode no. Kumo de no godiri tuore. Be Mowuok ne ot. To in koro ni ne pile ka pile ni in koro ni tie kambi ni ndudi chieng masane ne me yude thuolo. We ketho plan gato. Weketho plan ngato mera. Gima gato se chano weketho. Joma chuo ywak kabisa kendo wamiyo ka soro waiwa wangu wambe wagolo gini e mbui. Gini wango iwa said. Dhano ywak mang'eny kabisa bwana kendo wano nyiswa ni mondo Wasiemo wangu mang'eny. Wasiemo u gino kik uchako tim. Ni bwana ni en koro ni Sunday nyako osewuok dhi limo ng'ate. Koka ni beb mambo. Bedo beb nade bwana? Bebe umane. Ere kaka mano beb ne to mano beb ng'at. Ni umenipendeza. Opendeza inade? In ne in kanye ma koko pendeza ino. Nyako ne odongo moramo gi kama entiere sani en jahigni 25. Kata koro ineno ni koro in eminyalo. Inyalo ang'o? Niko kiluonge ni beb. Beb manade? Omera wala manono kwa kodwa bwana ne wewe. Gino lit na saidi. Gino lit mama wanyalo ywak kata mana kumi neno wantiere ni sani bwana. An nyako no kolima. Wae ure puo manono go. Owinjo to geng kikomba. Wamiuru jakom kura wae puo moko ni chieng' sani koka ng'ato osepango plan koka in itong'o. Makana ni dhi e rally ma jakom nyoro. Bwana wala manono go kodwa bwana winjo. Eh. Bonda.